Riwruoge moko mag piny owacho mochung' ne dongruok kod telo makare e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar twak gi jopiny e wi kit dongruok mopogore opogore ma sirkand kaunti no owinjore bed ni timo ne jopiny motelo ne nyasi mar loch gwenge kata Devolution Conference midhi bagi e kaunti no dwe manyien. En romo madhi kelo kanyakla sirikande ma kauntis 47 e ng'iyo okenge ma loch gwenge osegoyo nyaka ne chak higa mar 2013. Riwruoge ma ok mag piny owacho kolo wach jopiny e kaunti no ber kod midhiero moko ma loch gwenge osekale. Chenro ni negichako gi e ward ma West Kasipul e kar chung' od bura ma Kasipul kama moko kuom jopiny okoni nitie kuonde mowinjore losi. Mondo med tego mondo gima nokel maber ni onere nutiyo kiko keta ni ene otas kanyo ndike ni devolution to jopiny ok winj mitne. Koro kae kama penjo te ma jopiny nigo bro penjo duty bearers mantika nitie directors mopogore opogore mama en gima ber mo onego bed ni gini timore awach ndika ka higa ka warito mondo wadonje devolution conference maduong' madhi bedo hosted Homa Bay madhi kelo county governments 46 mondo riwore gi 47 mar Homa Bay to warito neno ji mopogore opogore matie county governments mopogore opogore ka kelonwa gin bende success story gi to bende devolution bende osetie counties gi. Kawuono wanyalo wacho ni en gima ber nikech e cluster piny kacha in our wards wanyalo bet piny ma identify nyithindo madhi yudo bursary. E cluster kanyo wanyalo bet piny mo identify jogo madhi yudo seats mipogo gi county government. E cluster kanyo wanyalo yiero PMC kata jogo mang'iyo projects mwatimo at the village. Therefore devolution kelo teko machiegni gi japiny en gima ber kabisa. Nyaka kawuono waseneno lokruoge mang'eny kabisa. Kabire migawo mar thieth kawuono nyalo nwang' ka migawo mar thieth e kila village nwang' ka nitie osiptal kendo jomoti nyalo wuotho a distance matin to giyudo thieth. Gima adwa kwayo department mar thieth en ni mondo mi gitem mondo gi improve weche mag thieth. Samoro nyalo nwang' kidhi osiptal to iwacho ni yath onge. Koro korka yedhe koni de gi improve mondo mi yath obede e osiptal kinde ka kinde.